sio konego bed ni bedo gi maonge gi jakomne. To ma gima otimore mokare. Koro kwa duoko penjo ni e yo mong'ith en ni chik oyie ne ker mondo gwe tao. To nyalo gwe tao through pressure mineno nitiere ni. To chik be ong'eyo ni ka ker ok nyal tiyo to gi jalupne to nitiere procedure. Challenge maduong' emobedo ni suppose ni ker ok nyal, deputy ne ok nyal, to speaker ne be joge wacho mana niya, ma is the same government. Gina joga. How do we reorganize ourselves? Kineno wan kako kinde wan gi gimiluongo ni jurisprudence. And in terms of jurisprudence, wan gi kidigo matin. Chike minono wan godo gite. Wawacho ni man does not serve the law, but the law serves man. Kata mana chike minena wacho nigi. Jo-Kenya nyalo bano gite ma giwacho ni gigo konyo, wadwaro machielo. Kata mana crisis kobedo. Crisis nyalo bedo ni jogi ogwe tao te, to speaker be gitamore. Through that crisis, wanyalo duo gi chike manyalo konyo jo-Kenya mwadhi nyime. Ato bende ji osebedo ka wacho ni kaka jisundo jatend piny Kenya William Ruto nogwe tao ni seche moko piny Kenya nyalo doki anarchy. Mane na diera kose? Well, okonya ng'eyo gima dhi nyime to gima en mana ni every gimolongo ni legislative process. Process mora mar loso chik ilose out of experience. Ni mae gima no experience to ere kaka wanyalo dino mondo wadhi mbele. Ana kigo to mana gik mibuogo godo dhano mondo kik otim gimoro. Ing'eni ya gima enyo sirkal masani ni en gino wuok from no one ok expect. Pile nitiere gimiluongo ni middle class e piny ni. Pile ging'e ni jok miluongo ni middle class ne gin jok ma gibo mago kok e mbui, odonje gache, to ochamo sara to dhi manyime. To buok moro nitiere ni jogi kesi geni monde ng'any pile ka gitimo ni ok en gima yot. Koro kato bedo onge gima biro mayot